Machiegni nyakoro Mgajuang, hamenen tugo mane nitiere kod siso kinde machon. Tugo mane ikawo kaka piem mane kelo ganda kanyakla. Dho wath Masindo ne en kar chuny amen ka dhoudi mopogore opogore ne romo mar dhaw ka joloch ne idhialo gi mich mopogore opogore. Ochieng Emmanuel nolimo dho wath Masindo kendo gomba gi jodongo ma kinde machon nong'ere e piem makamagi. Awinje sigande. Gimabor ineno nam gode nam maukwe. Ma en dho wath Masindo kendo entiere kod sigana mathoth eiye. Wachopo e dho wath Masindo kendo pi mar nam apaka gore kod dho wath kendo loso kuoyo mayom ka nitie sigana. E kinde machon amen ne tiyo godo ne weche mopogore opogore kendo e dho wath Masindo ka amen ne obetie. Waromo kod jodongo kendo igonwa sigana kaka amen en achiel kuom tuke mane itimo e kinde mokalo to kod gigo mane amen kelo. Gileronwa kaka amen ne timore kinde machon. Amen ne itimo e kinde mag odhiambo kata kinde ma piny ne okwe. Ma nikech ang'o? Amen ne timo godiechieng' alanga nok time gokinyi kendo timbegi ne chokore ma tim moro bedo bathe kocha moting'o nyaka jarutu gi jasili ma ka udhi ndong'o jotim machielo mudwa higo cha to jasili gi bunde to gi orutu kou to kuse ndong'ogi tuchako gi kou dok ubet koru koro jomondong' ka biro e dier pap un budhi koro chaka men. Gilerono kaka ne iyiero jogo mane dhi dhaw e amen e kind dhoudi mopogore opogore mane oromo. Kamae kaka ne en. Ne okawe kaka sport e ndalono kendo ne ka owuato owuok kak sengre to thuon mowuok gwasi ka thuondgi mane gigolo temo owuato dhi siemo. To jogo mane jo amen ne nigi chia mane kind oganda. Kani wuotho gi ng'ama nyago ji piny ne ji oluori nikech in osiep ng'ama tek. Bernard Okode Owato, wuod Owato mane ja amen, miyowa sigana mar Owato. An wuod Owato Kanyara abonga wadgi Lea manoi amen ndalo machon kendo nonyago ji kabisa. En ema nonyuola omiyo nang'eyo ber amen kod rachne. Yang'nwa kaka Owato ne chal gi kite. To Mwato nomadho chak en wi mopong' mogwande ong'wel manyadundo ka an kama ok gore piny. En kaka nonyono piny to nyono gi teko ne te kigaori ire kikia odiri mijiero chak. Koro Owato ne kona ni ogojo mang'eny. To Owato kane oseloyo ng'ato ne chal nade? Kendo Owato kane osego ng'ato piny to mon gawe gi tigo gi sigalagala gi bombwe. Owato biro karateng' kwargi ohere kwargi niluongo ni Oligi Wuod Otieno Klicha. To amen ne itime nono kose ne nitie gimoro e iye. Owato ne kwar jabilo. Jabilo niluongo ni Ororo ne en gi bilo. Amen go be itimo mana gi bilo mana kaka sani opira be igo gi bilo. Amen be jabilo no nyage tek. To ne gin ang'o mane nyalo miyo ng'at mane nyago ji kata ne tek amen ne nyalo weyo mondo miloye? Ne nitiere siri moro koso? Nokona ni kigo agaji to kogoyi piny dala ni onge ok inyuol maber. Mano ang'o? Disadvantage. Koro en bende nodhi ombekni ma ng'ato chimoro manyapo ndule piny emomiyo an be koro nonyuola. Bang' mano jodongo nyisowa kaka amen ne en kendo gimiyowa ranyisi kaka ne iluongo dhaw to kod kaka ne ji makore ka amen chuo chieng'. Ruoth mathuon ai wi makore giwere gimakore giyware ai wi yware ai ne giuru mos giuru ya wi koro moko ogo Owato piny. Yakwaramogi, magi gin moko kuom tuke mane itimo e kind oganda e kinde machon. Kwayo nitie mondo miyo duogi kendo mondo miyo moro oganda. Msungu nobiro gi tuke moko momiyo koro gigewa nwachalo ka gima obuonogi nikech nwaparo ni gik mwatimogo gin gik modok chien kendo maricho omiyo amen olal. To kwaneno mos nikech kata ka ji odhi e tuke machalo Olympics to waneno ka amen pod nitie. Koro akwayo yawa
ni wamed bedo kod tukegi wadhi kodgi mbele. E ndalo amen ne nitie gik mane kelo amen mang'eny. Nonyalo bedo e kind libamba gi libamba kata gweng' gi gweng'. To nitie gik manomiyo timore oganda. Nomiyo ji luorore nikech ng'ama ne yi kabisa mane go ji piny ne ji oluore. Masani waluonge gi dhok Kiswahili ni mashujaa, to ndalogo bende ne en ng'ama sani luongo ni celebrity. Ne Ramogi TV, an Ochieng' Emmanuel.